Ero kamana nyakum kitera mugi TV kama kidin mara reo mar chenro mar dual kama go mbaka gi wendo wa modhi almose bire studio kama mheshimiwa Fatuma Mohamed kata full network ja odura ma Migori. Ero kamana nyakum miwa sechegi siasa ni neno ko chimo kanyo wachaka ne kanyo mondi kapoko donje wach mar ODM ineno ka siasa ochomo kanyo siasa ochimo wange chima kuma ber okane kuma chimo mapok moko no chimo to gimang'eyo ni kato bedo ni wachimo kono to ene mokwongo madwa chimo kuonge wuonwa manwaero ma baba Raila Amolo Odinga manosenindo. Koro mano nyalo kelo pogruok matin. To kuma wachiko ni to kuma nowewa. Koro aneno kwa chiko kuma nodwaro. Rigathi Gachagua jatend DCP ka wuono no wuoyo to wacho ni kaka Nairobi ka ODM ok dhi yudo kom mora mora. Nikech sani koro mbii maru kaka ODM orumo. Bena diere giko wacho. Aeto ng'iyo gi yanyo mano ena yanyo. Nikech nyaka ne ODM chakre. Kombe ma ODM obede kawuone kombe magisebedo ka gibedega. So okane gimali jogo mane go kura okodar. Jogo pod mana nitiere. So eto timo mana mar nyadhi mar olo koyo kuomwa mar chayo waka ko chayo wa pile to watu wang'eyo Nyasachwa wang'e jowa. Nikech jogo manohero baba koro ere moloyo kano ngima. Sani koro ere moloyo. Matie jogo manogo kura ne wabungo mane jo ODM sani. Gikombo mane ne ODM sani. Pod dhi goyo kura. Kwa dok chien matin, chakre 2013, wasebedo kuwa chung ka baba nitiere. Jokombe go ne loyo gi ODM, to kom maduong' ne dhine ja Atwara, Jarabuon. Matie ni Jarabuon mantie ka, ng'eny gi poko bedo kwa gonwa kura. Kwa hivyo waseloyo ga pile gikombe go kata kanye piny tek kodwa. To wang'eyo ni sani baba onge, koro ji nyalo buogo chunywa matin. To wang'e Nyasachwa mwalamo, ineno kwa tiyo matek kaka chama, Nyasaye biro telonwa, baba biro gwedhowa. Jopiny muwuotho godo gi sani wachnu nang'o nikech ng'eny jomoko wacho ni ji winjo ni sirikal ok dhi e yo makare. Sirikal ma koro utiere kaka broad based no. Onge sirikal manosebedo makare. Sirikal ok nyal bedo 100%. Mano sirikal mar wuondruok. Moko nyaka bedie mopogore mok beyo. Mage mwatemo loso, mage mane babu we 10 point agenda. Gigo matimore sani te, gingik motimore kata ka baba ngima. Emomiyo noloso gimiluongo ni 10 point agenda. Matieni gik manoneno ka richo go te, noketo gi e migape 10. Migape 10 go moko osetimore matin, moko ped losore timore, to wan gi geno ni kaka koro wariwore makoro giwinjowa wanyalo siemo wangi. Ng'eni chon ne wan opposition kata kwa wuoyo. To wan mane tok chiel to ikawa ni gigo koko kanyo jo opposition go. Sani wabedo piny kako wete nikech wan e broad based government. Gima waneno karach wanyalo wacho ma gidog chien ko ni jo ODM no dagi gini kata no adwa time ok nyal time kamano. Omiyo waneno ka okrach kaka wantiere, richo nitie gik matindo tindo mok dhi makare. To mane momiyo wantie, emomiluongo ni broad base. Bopuojore kumochimo ni rach kikutime kama. Agenda ni baba do time kama nikech agenda mag baba te no puonjowa wang'egi. Ok wanyal timo perfect kaka notime. To wang'eyo gi wambe wanyalo nyiso jopiny mwariwore go gini ka to baba doko yie gi wachne. Kendo apani seneno kata ndalo moko ka jatendwa mar ODM, party leader marwa kata party chair marwa osebedo kacho ni ka to wadagi ok wabidhe kama manto kata koro wawere. Iseneno kwa timo mago mang'eny. Matieni sano gimoro timore mwang'eyo ni okoluore gi chike mane baba dwaro. Yes. Tarik 25 mokalo kaendi nyocha nitiere ng'anyo mar jogo manonegi higa mar 2024. Magi gik manuchung' ne kaka ODM. Ratiro mar oganda. To nuwa winjo ka uto koro kudwa dhi ng'anyo. Nikech ang'o makoro lokore sani? Mokwongo Trevor. Ineno ka ng'anyo mokwongo timore maonge ng'amonegi. Nyaka ne ng'anyo chakre pinyni. Nyaka nwachak ng'anyo kaka LDP, ODM, Ford Kenya gigo te. Ng'anyo ka ng'anyo nega gi nek. Mae ng'anyo mwango timore manek onge. Olo nango. Ni wan kaka jo ODM nwabedo pinywa kono gini wan kamae kaka wadware. Giwinjowa magiketo bunde chien. Negiketo mana boka moro minyalo chwadgo ng'amineno ka samoro dwa dhi marach. Mana ma kawaida mar discipline. But neno gima notimore. Mwandu ng'ama nokethi. Mwandu manokethi malongo minyalo wacho onge. Matia ni sirikal ni oyie winjo wach. Kama gineno nikech ng'enye samoro
itimo gimoro to in ma ine igino ok dine richo to kanya wadu pamugoki ni Fatuma bi neno kitoyo glass ka to kidhi nyime gi toyo glass ni ok abiriwora kodi e yodni mage puonj mwasebedo kwatime kindwa ODM gi UDA gi Kenya Kwanza omiyo wan ne waonge sababu mar dhi ng'anyo wasebedo kwa ng'anyo gik moko manwa ng'anyo ne gite ni 10 point agenda noket ge 10 point agenda ng'anyo manyoro na en ng'anyo mar manyo wach nikech ne gichako ni gidhi ng'anyo nikech finance bill ne rach gidhi gichuogo gik moko e finance bill kanwa bedo piny mwawuoyo bunge ma wachambu kotelnwa gi Junet Mohamed ma jatendwa korka ODM to gi Honorable Ishungwa motelo ne jokocha ma gile ero gik moko te mantie finance bill dhogi odhi omoko gima giwuondgo jopiny gichak gituch ni kia mafuta gichak gira ango kaka bech mafuta moluor CS Mbadi otiyo godo gikoso sababu gikoni watim rapar kidwa timo ok ng'any idhi kuma ne nyithindo go thoe ulemo udhi e miergo ulimogi koro wan gi sababu mano miyo nwa dhi e barabara nwa wacho ni jowa mosebedo ka inyore ok gin jowa ne gin jo ODM kende gin jo Kenya gin nyithi jo Kenya mosebedo ka inyore mondo yuene gi jonyuol gi kata jodala gi piwangi matin ok dichul tho lakini kinyiso ng'ato ni glasi ni tatoyo dheri ni tanego kawe silinga parni ok ichule dhere lakini iye makosa mitimo itimo ne mos kanwa kete 10 point agenda sanyi osekete ma CS Mbadi osekete e budget manyitie pesa madhi wuok midhi chul jogo mano inyore mano gige gi okethre kata mano wito ngimagi koro wadhi e barabara ni wadhi timango nikech kagi mano wadwaro eroge tim koro wadhi pengo gi mano wadwaro koso wadhi timango omiyo jok mano dhi e barabara maka jonekni maka joma wigi ombachni kech ne onge sababu mar dhi e barabara to ne giyomo wach ne gidwano chako neg ng'ato mondo giwuoga gi wato Nyasaye be Nyasaye odhi odino gigo te ok otimore wach mar teko jende ni unu nene nane kawuono PS Raymond Omolo nowacho ni nitiere jomoko ma ok omak gi ok otek gi to gidhi gipondo kigen mondo mi giketh nying sirikal un kaka ODM uneno nang'o nikech nyocha nitiere jawuoyi moko abirio mawacho ni notek gi sani to koro nyowegi lakini notek gi unu uchung kanye wachni ani ng'e gima gidhiera go weche mag security to koningo wacha hanga kama e TV kaka ng'ama udhi sikul ta ng'ama oseyier osepuonja ni security cannot be discussed openly like this but mago duto kosewachi kano otek Fatuma gi polise owe Fatuma sama Fatuma wuok biro wuoera mogika wache ni no teka no tera police station miluongo ni kama no maka gi ji adek akiagi ne gitima kama kane giweya ne giwego kinyi sang'wen onge record magiwacho kuma no mak gi kuma no waseneno nyaka giwacho ni moko no mak to gin Miriam Trevor giwuok gidhi kamoro mopogore kaka nyoro history no wang'eyo ndalo mani teke ji kamili no wang'eyo kaka ni teko ji waseneno kada nyisi ni ng'eny gi be Miriambo moko nitie madieri ng'eny gi be Miriambo waseneno nyaka mbunge moyier gi kura ng'ama ng'ongo momi nying mar honorable kotekore nyara modhi e kaawa mowilo kuom chuodho mowacho no teki moluonge nying tend piny ni ne dwa nege moduogo wuok kende kare no lale hotel moko matindo magine kodhi timo timbe ma joma chuo timo gi obedo history omiyo gima timore ni ok buogwa ka koro ng'ama ng'ongo an muyierani adwa dhi wirora chuodho kosa yuda e makosa gi jaherana moro hotel moro ne taluonge nying sirkal mago timore nitie jo siasa anyalo nyisi nitie jo siasa matekore nyara machul police moro matin musiepne ni Trevor maka sa 12 weya sang'wen history Fatuma make Fatuma ni makedo no ko mak Fatuma kasto nino weya no maka notera kuma na anang'e nyaka wabunge mantie ODM kama vijana wetena mose makore kendgi samoro ni en sa finance bill kodwa dhigo kurano samoro dwaro oteku moro ni jopiny oneni Fatuma tegno kuluoro police odhi otimo gik mano gigo wang'eyo wa jo siasa ukora gi wang'e gite nitie madieri ok dawachi ni ji tekore nyara but majority of the cases are false cases because of desperation gimanyo yore te maginyago go sirkande ne piny koro gituche gi moko ma Miriambo madongo manyalo mako chunji ndalo mani teke ji nyara kamili kano teki to yala ok chak neni yala emikwanyi wi nyaka ne broad base bedi gino reduce kabisa nikech wapuonjore wakono sirkani ok tim kama magi gik ma jakombo osebedo ka kedo negi ok wanyariwore kodi kama dhi nyime tinyalo bedo musaita ni gigi odok piny chakre nek chakre ketho mwandu chakre teko nyara mar ariyo
penjrie ni to Otieno gi nyito ni kanye, Mohamed gi nyito ni kanye te kanyaran, kata jo rabolo gi ere gi en te kanyara manade mochika chika kumora achiel to bat mano no en Nyasaye ne ng'ad bura. To joma wacho sani ni seyo sirkand jatend piny Kenya William Ruto masani wacho ni omiyo ngima obedo matek kendo oidho ahinya. Jogo wacho ni ginang', kendo giwacho ni joma winjo maber gin mana un giri jotelo manie power ema winjo maber, jopiny to hinya. Ka koro mbunge wadwa koni jotelo mane paeto dogene power, msach wachalre, allowance wachalre, ere ber mawinjo molo mowinjo. An ber mawinjo en adi ni kawuono Masara Miuru Road igero, awinjo maber ane power. Kawuono Masara Sori Road igero, Nyasachiel awinjo maber ane power. Makalda Market oselandi idhi ger, awinjo maber ane power. Marindi Market Suna West idhi ger, Nyasachiel awinjo maber ane power. Power mar pocket money ok power man wamanyo, wan wamanyo power ni kawuono ng'at machamo rech nyalo chung' ma wachne CS Mbadi ni to en manade ma barabara madhi kama ni podi to kon awinjo wachuno adhi wuoyo gi jatelo to koduogo kiny to biro launch barabara no, mane gima dwaro mano to wawinje maber, maka ng'ato nene marach to pole kwake, mane ber mwawinjo to wanyisie di yiena da yawo ni historika sama no land Makalda Market oland kia barabara madhi Sori kiango ne nitie moland Nyeri. Jatend piny no ko wacho ne jogo pinga kikilandi Nyeri ng'ene kuma wuoyi ne yae, wuoyi ma wuoyo mang'eny kanye mo aye to no land barabara, no land markets, no land gik moko, nyaka police station aneno kadi yie na yawo ni di wuoro kendo mo land Kaluo to bende tin nikech ng'eni piny ni duong' kilando gige gi ng'eny to ok giwuoye kata kipingo to duoke erokamano kuma berie kama giwache ni gin gichulo osuru ni to gik moko iloso Nyanza, gik mano land kawuono ka yawo ni ka thurgi ng'eny molo thurwa to kawuono thurwa nitie, yandi lando to thurgi kende, ilando to thurgi kende. Yani Rais Ruto noket matekwa ka nitie kidnapping, en mana en kidnap noko nyal tero gimoro amora moko tero sento kata sugo i thurgi onge gima no nyalo teri ng'anyo no sik manyi kitero tawe kitero tagolo joga wan wang'eny gi ji omiyo Trevor Nyasaye ber wawinjo maber baba notimo nwa ber. Sani koro un kaka ODM uchimo kanye nikech waseneno ka un gi chenro achiel ariyo adek mag konyo mine udhi kuonde moko mopogore umiyo gi pesa, mokwongo pesa gi akanye? Wasolo pesa kendwa, wasolo pesa kendwa, lakini kadichiel inyalo winjo ka jatend piny oyuorowa luwore gi kaka iromo kode kumore kona moti diye. Anyocha go Harambee Marindi Market nadiye nooro na 2 million e Harambee na Junet Honorable Junet nyocho diye oro ne 10 million, Mary moro bro diye oro ne 1 million, luwore gi kaka yudo fuko ne kaka yudo fuko chembe samoro nyalo dwaro mi 5 to yude kamarach, samoro inyalo yude to ne en maber to kare sawa 10 million luwore mana kaka ambe luwore gi mara matin. Nitie Harambee magole 100, nitie Harambee magole 20, nitie Harambee magole 50 luwore gi chenro mar kwan mana an godi chiengno. Lakini wan wawegi kadi bedo ga kanyo, jok ma bedo ga kanyo neno kaka sago Harambee wachandre kanyo pong na mara ni pong ni mari no an ng'ane ini golo 200 bed na 50 magi mine wasolore wan wawegi kendo wabedo piny kapok wadhi e Harambee wawinjore to mwadhi yuoro Trevor ni to Trevor yuagore ni mond kama kamani nitie shida kama ok wayuore uru ni ng'ato ka ng'ato kik gol matin ne 100 kone neno ka ng'enyo nyalo bede 100, 120, 150 but samora ng'iyo gi Trevor moloyo kaka ng'iyo gi Otieno. Kora koni mar Trevor ni eta use dhera moro adhi golo ne 500. Trevor bende kaka mheshimiwa Junet is a senior member of parliament with a very high ranking position. Kwanda ok dirom gi kwande, omiyo eno nyalo jolore go wetene, neno ko wetene be oyuore mang'eny, osiepe be en go mang'eny, noyuore mang'eny. Koro mare nya bedo malo mari onge gima lich kanyo motimre. Harambee ne timo kata ndalo manosenindo Moi ni gole milionde osetim kata kawuono Central kama gol milion omiyo kikune malich ahinya ni pesa golo kanye to ndikwa tich. Trevor dogi cholowa musach e gima ji te penjo ni pesa gi golo kanye nikech musach be wande wang'eyo to musach wane neno ka en adi nyocha gole 200 neno ka tieko musacha to bende nang'eyo ni Honorable Junet dhi bedo gi Harambee, odhi bedo gi mar mine, ambe andhako dog nyaka Chandra. Ng'at machielo be wacho niya ambe Honorable Junet nosebire mara notimo na ber dweche moko moseka ambe nyaka ridra atimne mare but gima duong' ni wawuok kaka oganda Luo wabedo piny wawacho ni jodalawa
chon nwago arambe ne health ni ng'ani tuo idwa ter India, ng'ani tuo idwa ter Kenyatta, ng'ani okwamo Eldoret. Sani SHA konyowa, mano duoko nwa arambe piny. Sani bende kidhi arambe iyudo ka President Ruto bore mare moro matin. CS Mbadi bikoro Musache ni malo matin onya chwale lwet. Opiyo Wandayi Musache ni malo ochwale lwet. Raymond Ombolo kuri ng'eni joma lwet gi ni malo beto dwa bede mang'eny matin. Koro pesa nyalo wuok molo kaka ne biro pile. Governors be wan godo. Koro sani wacho niya, wachiko election period. Sani ma ji konyore. Gimo matin ma in godo mise mo save nikech wasebedo kwa save higni 5 nwa dhigo election. Koro mani save no wachak go konyo godo empowerment. Ng'eni iga ka iga siasa opogore. Iga manokalo empowerment ne onge. Iga ni empowerment nitiere. Iga mabiro manyien wakia gima nyalo biro ma ji nyalo riwore mondo tim. Gima duong' ni wan kaka jotelo moyier mar oganda Luo. Nuwa winjore wabedo piny e duol. Ni wawuotho e adi achiel. Trevor kanigo nyaka wayuore. Fatuma kanigo nyaka wayuore. Honorable Junet kanigo nyaka wayuore. Kamano wayuorore. Nikech wadwa ni mondo wawuoth kanyakla. Ing'eni nwang'iyo ni baba noriwowa. Koro kama baba dhiye mwadhiye. Koro wacho ni kaka nyithi Luo wawuothuru kanyakla ka ng'at achiel nigi gire moro to wariwore waduto to kati onge go manade to kik igol muremo ma. Yes. Ne joma seyo ni maendi utimo mana nikech siasa koro osechopo. Nen mana marumo wang'. Nabedo garambe almost 2 years ago. Mane moluor namba 2 Kindiki nobire, Professor Kindiki nobire. Siasa nosechopo. Ok nosechako. Honorable Junet osetimo arambe mang'eny e constituency mage. Siasa ing'eni siasa to nitie pile onge ching ma siasa onge. To dogi yiere kawuono to chamo muma to kidok dala ni timo homecoming to chako wacho niya meda uru mabiro doge siasa chakre. Onge ching ma siasa ling'e ni kawuono to siasa onge. Siasa is there every day. Obedo mana maliet ka yiero chiegni. Sani pod wadongi wan year to yiero. Dego arambe sani for yiero mabiro next year makata opponents ni pod ikia. Wan watimo ni wan gi yot moro matin ni sani pod CS Mbadi ni etelo wakia ka to dhi bedo kiny. Sani CS Mbadi Opiyo Wandayi ni etelo. Kawuono PS Raymond pod ni etelo. Koro sani bende Gladys Wanga pod governor, Ochilo pod governor, Fatuma pod women. Sani wakony nikech kiny wakia kata wadhi bedo kanyakla kama kedo. Joma nyien nyalo biro, jogi be nya bedo retain. Koro wakony jowa. Sami konye jowa. Onge samudeko to onge sama chon. Koro utemo wacho ni sani chon wariti wagoye 2028. Koso watim nango. En chenro mane minyalo tim mheshimiwa mondo mi dongruok ni obed gimosiko mok nobiro kadichiel mana poya king'eyo ng'ato. Kaka an koro kadwaro dongruok moro manyakach koro nikech ang'eyi koro agoni simu. Inyalo tim nade mondo mi dongruok ni obede gima ochwere? Mochwere no to ni mana ka Yesu. Onge ga. Mar ka to luwore gi kaka wange momiyo kawuono onge arambe to ne ntiere Saturday nikech ok nya chwere ok dwa bed go sate. Samoro wan mine gi mondo mi gibed gi gige gimoko magitimo mondo giyude pesa gi moro mapile. Kati dhi mana Amerika. Usulro masate. Kati dhi mana Amerika ma piny molony molo pinje te. Ok diyud ni mon romre. Mon chanore mana kone en mane gin gionge ng'eni arambe ni en gir ang'e mana ma Kenya ka en gima oganda riwore. Nikech nyalo neno ka waluongore mana kiwan owete mong'e chandruok madalagi. Kati dhi mana Europe nitie mine ma onge tich maninde botas. Nitie mine ma uso tamtam e barabara. To arambe onge thurno. Koro wan ka Luo ka kenjwa ka arambe ne yo mosebed kigero go nyaka sikunde. Onyuola yudo kigo arambe ne primary school mondo wabed gi class 8 man gi cement. So arambe en gima kawaida. To ok inyal tieko midhiero me piny ni. Midhiero me piny ni kata Yesu kapok otieko. Inyiso wanu biro duogo tieko wake kata no duogo tieke. So watema kaka dhano kuom nafas ma wan go sani nye watem wajiwe jo ta gima nyisi ni siasa opogore doge election manokalo empowerment ni ne onge arambe kane go to ne go ni school bus. Sani ma wacho bire manyien ni gimoro biro ka ni mine nyalo bedo empowered, youth nyalo bedo empowered, wateme uru. Maybe next election gimoro manyien dhi biro wachak watemo manobe. So en tema to ok da kuongra ni wanyalo tieko midhiero. Mokwongo ni Kaluo igni 64 ka wanchien dwa tieke gi higa achiel ok wanyal tieko to watemo. Okay. Dongruok makoro ntiere sani ni en baka ma ji goyo ndalo mang'eny. Giwacho ni ntiere kaka un jo siasa emurieyo chenro mag dongruok mabire gwenge. To seche mowueni EACC wacho ni jo siasa ok onego be ni ndiko obanda kata kibao magiwacho ni maendi koro Fatuma Full Network emukelo kan nikech mago pes jopiny.
Koro ing'eyo chenro no uyie godo mondo kik ng'ato ndiki wadage ni ma ane makelo kae ni ane patron ane kia ng'a. An personally wawuoye mara nikech aketa jiranda moro to yie kode atadage nikech oyiera 2022 to 2027. Koro bang' 2027 inya yiera kata Jane moro nyalo donjo. Sani ka wuotho jopiny penja ni siemnwa gimisetimo. Kondike ni CDF kata ondike ni Women Reps Office. Women Reps osebedo ariyo. Accountability mane madhi nyiso gi koni muwacho ni mato noger gi Trevor. Mondike nyinga ni ema nagero gi. Pok nwa claim ni funded by me. Wandiko ganya funded by Ngaf. Then picha na imaketo Women Rep patron. But waketo nyaka slogan mar sirkal. Inyano gine cha simba mar sirkal cha. Waketo kata CDF kogero gimoro gir sirkal cha moulo ni gir Kenya cha wakete. Waketo CDF funded by CDF. Then mubunge machiengno en honorable Tom Odege. Koro ere makosa kanyo mbiji. En mani EACC gimonego gi concentrate otamo gi concentrate on minors. They are now measuring on minors and leaving the majors. Ginyiswa pesa mikwalo gi nyidhi kanyo. Molo duogo dondruok gi class mandiko bok andiko ni Fatuma emogero. Andiko mani funded by Ngaf. Patron Fatuma Mohammed. Funded by CDF Nyatike. Patron Tom Odege. Mane Honorable Anyanga notimo bende funded by CDF Honorable Anyanga patron. Ere makosa kanyo. Ko Odege wuok ka Fatuma wuok. Ombija odonjo kar Fatuma. Nembo dik mani funded by. Koro ng'ego ni Fatuma to notimo ma. To Ombija notimo ma. Tatieno mobiro ni ere mare mosetimo. It is part of accountability. In fact, oningo gi encourage wani ndeki ni time. Mondo ko penji nikech ko biga team audit. Akiata EACC ong'ema. Ko biga team audit. Tawacho ni natero tangi. Ombija primary school. Inyisa gani atergi Ombija primary school. Gidhe. But kane poka biro ne nitiere women rep moro. So tangi moro ne kanyo to onge nying. Tasiamone ni mai tangi mana ndiko ni nang'iewo. Cha gidhi ng'e nade ni tangi no an mana ng'iewo. For example, an kadonjo to Pamela emane nitiere Dr. Pamela. Dr. Pamela notero mare samoro we kanyo. Koro ana biro to Dr. Pamela no kondiko mare. Fatuma be koro kondiko mare. Kinyo Ombija donje women rep. Tangi achiel no prosimo women rep sadi. Tingene kasendiko nyinga ni funded by Ngaf, patron Fatuma Mohammed. Kin kibiro gi auditors. Tikono auditors ni mat to Ombija. To gindogo ndike ni Fatuma. Ibe in Fatuma. We are helping them to do accountability. So they should thank us and encourage us. Nindike maduong kabisa. And encourage us. Nigema kiko miss is which institution has funded. Okay. Whether it is CDF, whether it has been donated by President Ruto. If it is donated by President Ruto, we also write donated by His Excellency President Ruto. Then indeko Fatuma maten kanyo nikechan mana anja ote mukili. Doesn't mean I own it. I don't carry it home when I write my name there. Sani ngini nyong'ong te ng'iyo jo siasa. IEBC be kawuono no dhi mbele od bura. Iwacho ni une shida, une mukelo guns gi nikech une muchulo jo piny mabiro rawere mabiro gore gi ji wach mar liet mar siasa. Begin kare. It is true. It is true that some of us, it is true. I cannot defend that. Some of us use goons out of desperation. Some of us use goons to scare an opponent. It is true, but not all of us. But some of us do that. It is true. Okay. Ango makoro nego timre mondo mi wach no chung. Okoro IBC ochung ngano. Kisenge ni Fatuma mano ketho lieni joko. Ibiro yie ka IBC osetero nyingi mogol nyingi koro kidhi deri kiero. Because that should be the thing. Ke chokoni go beni igoruok e gini. But anybody mine nigi goons en ngama dong. Ngamade onge sagi goons nikech oingo bija mabor masamo bija lukola rungu en mon miel kode pap. So it happens. Ineno kata sometimes. Anyway, somebody might think I'm personal. I leave it as such. But some of us do it. I have seen somebody who claims to be going for this position. Modi ogo pecha gijo mutinga sere. In Migori County and claiming to be an aspirant. Ogo pecha gijo mutima sere. Ma enbedu tinga sere. And she claims to be going for women rep. What are you showing the world? That you don't have votes, you only have a sere. That is a bad president. Ngatobiro ni obire rally marodiem. To tinga rungu, tarungu no ndeko no Ombija. No abire lwenko so no abire rally. Wadhi liel moro. To arungu mondeko ni Ombija. To Ombija ni bokotho. Koro iwuoro nto, koro arungu ni otemego kamano. So
jok matimo gik makamagi kosendika rungu ni ombeja wuon lweny donge onge gimo miyo weyo dhi ochungi koni arungu ni yoro mondo tim gango nikech oningo ting kalatas mondik ni ombeja tutam kata ombeja for senator ombeja for governor not arungu arungu nigi tichne so ana paro ni IEBC is serious as long as a weapon is carried up with your name it means you came for war you should be disqualified or koningi chung samise kawa sere gogodo picha kar mondi go picha gi mon kumiel ni anase kaw mondu migori tedhi go na kura to ini go picha kijutinga sere ma imbi tinga sere nyako kumba inyiso ni ni dhi lweny okidhi manyo kura those are bad habits jo piny bende okofuo ka gineni ki jalweny jo piny oluoro lweny gi akuomi so wawe uru gino okotimre kaluo kendo otimore piny mangima Kenya ka otimore kuonde mopogore to gin jo siasa te jo siasa matin matime. Okay. Waduoga ne ODM kaendi. Dwaro maru maduong' en ang'o sani? Kech ndalo moko nowinjo nudwaro jatend piny Kenya. Uduogo weyo mano. Nudwaro jalop jatend piny Kenya. Sani koro kwa winja ahinya. Dwaro maru en ang'o sani? Trevor. ODM kanochaki ni idwaro mondo wakaw power. Power okoulo ni bedo jateli office gi bendera. Power en gik mokore na sani wan gi half power nikech sani wanyalo kwayo barabara mamiwa wanyalo kwayo gimoro mamiwa wan kaka ODM in fact I want to congratulate the party ni party ni otemo ng'eny party ka jatend gi otho kawuono te kaka party no rumo party wa otemo kabisa mondo mi ochung especially jatelo machal gi baba mapok nobede Kenya ka oweu ma okutuoyo kata malongo madiwach ni nwanene kodhi mwaikore opoya ni pap to wewa wasetemo sana but wasegore kogno bende pod wan gi lit makatombi jadiro maro machung president pod tek nwateka goni kura waparapan to kodwa goni nango ka baba onge so pok waikore ahinya nikech ng'eni baba otho 2 years to general election 2 years general election a party onigo bedni ose prepare one automatically baba dengima it is automatic ni baba was our candidate till death do us part now death has made us part we are not well prepared to put a candidate mar presidency oken tugo okeni ombijo chung ni nyingi ni otas okwan jok matugo gi chambgi ma chama ma kuchung to chung with surety ne gini to wadhi kaw mana komawa sani kwa chung okwategno ahinya mar chung wanyalo chung bende muato bowa to waneno ka pok wategna ahinya nwadwani wabede piny we strategize nikech politics is about strategy and numbers we are still convincing other people to remain in ODM from other regions mok kaluo kende ngene kaluo to is automatic to nitie jirani moro manyaka podi konya ni kato bedo kamano to wasebedo ga kama wadhi ane nyime kama koro miyo nwachako nwadwaro bende pod wanyalo dwaro by the way IEBC pok oloro tero tese kika ng'ad bura ni ok wanyal chung president pod wanyalo chung president bende wanyalo bedo number 2 nikech IEBC pok oloro kar tero number 2 mar running mate mar ng'ama dwaro no omiyo gigi te pod wanyalo chunge te pok wachako kata negotiation with the UDA kwa chako negotiation mas moko wuok nya orumo ni wane mwachungo president Trevor ibro neno kilando ni president ka wan gi ng'ane yeruru ng'ata chiel water mbele kata namba 2 ka wan gi ng'ane kata gigi wakawo gi te so gik moko te pod nyalore nikech odichieng piny pod chon piny pokorumo mbaka ni dacha kore karang git koro wachomo kama koro chigni dong mana giga chiel gi dwe chiel kende Trevor ana wuoyo mana kaka jaera mar party to kan party official so karikni kana nyisi ni tomorrow not tomorrow I would be lying nikech okabedi executive to gik ma executive kuodho gima central committee kuodho and classified gikuodho ye kanyo gibiro ginyiso wabang so until party tells us ni waluongo ka nyiso unity changwen sare wachako negotiation then I can come here with authority and say gino ti changwen sare idhi neno sani I don't have the authority to say that because I don't sit in that committee and I've not even been told koran ng'amie party chekonia wan kaka party nwa bedo winjo so ang'e no dhi chakre machiegni kaka winjo mbaka gore but okanyal ng'eyo no dhi chakre karang'o nikech central committee ema dhi yangonwa to gikelo ir delegates to chopo kuom jopiny koro sa delegates ema di yuda ka yudo report no yawuotu moko ntiere mobaro kodu kama oting'o Sifuna oting'o Rengo oting'o Babu Owino ang'o makoro nyaka timre sani mondo mi chama ni odong kotegno
to ponono ni giwuok oko ginyalo yiengo chama ne gisewuok. In case you don't know, ne gisewuok. Sifuna pod nodoko do. And if I may tell you, ne giwuok ka baba pod ngima. En mana ni nokune emomiyo gik mang'eny mane baba omuonwa ni giwuok gi tim makata ng'ato wuotho duk to kune babe muneno mbele ne to tok baba ka to en duk to kune jogi nowewa chon kech ineno kata gik mang'eny kane timore kokonde king'iyo news ni machon nitie kuonde mineno kiketo Sifuna nosom gimoro nitie kuonde mineno ka Sifuna dok chien ochako dhi mbele ochako dok chien owadwa ma babu ben to baranyisi ni siasa ka inyalo rie dhod ng'ato ni rite to sekalo gi dirisa lawo gimoro tikone owadwa ma driver ni koya odhori ni odhi rwaka kare ng'acha ni dirisa lawo gimoro toke kocha tikia jogi nosewe ODM kata sani gionge ODM kade ine ODM ibire rally mar ODM ikwero ODM ne kata dagi ukose moluoro rengo nosewe ODM emomiyo ka kine party adwari mind no yiera gi independent but anja era mar party pokaweyo chama ijapokuwa ni no yiera gi independent to pokaweyo chama emomiyo ka chamo wacho ni dhi go kura e gini yes tadhi ago yes ka chamo wacho ni dhi go kura e gini no tadhi ago no kuluongo rally nyatike tadhi rally ni chambo luongo rally kendo wach ni warwak uniform arwako uniform gimarach achunge podium no gi uniform watakoni mata dagi mata ok dhi timore jodalwa ayie ni machambwa to karach ta kweru kata kokanyal time kanyo to wan gi bura mar ODM PG miluongo ga pile achung kanyo takoni I disagree with the party decision but I respect it okayie kode okabiluwo chikni mani wacho ni ja party makweru richo to kiwuoyo tirwako t-shirt ma white igo e pichani sani podonge ngama go pichane wago picha baba kech pok wachako campaign mar manyo women rep ma Migori sani watego party koro kidhi e rally kata Machakos tirwako t-shirt ma orange mane mar baba go butu baba picha baba iketo okichakri ni mimi ni Ombeja ni to iluongo ni ODM man mana osepakore ki personal name picha baba ema duong picha Fatuma Twin ka to gi nyinga mo mathwin ka picha baba ema duong pile so the moment mi change color mar uniform wa I change language wa iwuok kuma baba no weye iwuotho gi ng'ama ne adui baba at when he was alive when he is dead he is still an enemy of baba tiwuotho kode tikonwa ni you are in the party you are not in ODM unless there's another ODM but Orange Democratic Party is one sami gweno nyakigwe ka ine bo muluor Senator Oburu mane ja chama ka Senator Oburu lungu bura ng'ama winjo wach kon jaduong I totally disagree in fact gino chwanya kako yale no ng'won na ura wuoga dhi abed oko ang ne duog bangi mani kon Fatumo dagi gini wiye tek lakini oja chama we ura we to in idhi yenyo iyanyo Oburu ka in kuma chielo party leader iyanyo Honorable Junet ka in kuma chielo iyanyo Honorable Gladys ka in kuma chielo tilungori ni ja chama to in a central committee jogo bede jomine ne kwano na gote bede central committee matiene gin gi cheo e chama iwinjo gi moloka ka do winja an ma ja chama tu kata mubunge tu ok gitim gigo kanyo gidhi gitime pap to giwuotho gi ng'ama no ochawa nyaka sani gima wachamo pod olawa mani mondo negwa kik donje iwa barabara migero go mani pesa rumo odhi motim press conference mokonyo barabara onge to barabara to nitie igero Ombija mago ok jo chama wuondruok onge ka noneno ka jo telo mopogore no rumo to achiel kuom mbaka mane chama wacho ne wach mar zoning ni wach mar zoning ni yes. ng'ato ka en UDA to we kore ODM we kore sani ni winjoru nade koro poden mbaka migoyo kusukuru sani ng'ato omanjo piny ada konyo ni en mbaka mapoko chakore neno sama komiti ma ODM oyiero gi komiti ma UDA oyiero dhi chako bedo piny maka chiel kuom bekni koro sani poden mana maoni mara an kachiwo maoni mara kaka Fatuma Full Network and ni zoning should be there. In fact, if I may stretch it further, it is a must. It's non-negotiable. Wera ni bire odaka na ruwa kinyi ni biro manyo tich Nairobi. Ombeja okolo ni kore loko sirkanda. Wamanyo kodi gimoro ne ke yudo gino tayudo. Okolo ni loko sirkanda ni koro odaka koro ine miwacho sami donje sami lore dhot gweno miyango. UDA ni gi zone gi. Wambende kaka ODM wan gi zone wa. To nyombori wa kumora achiel. Kachako lao zone mar UDA to UDA laro zone mara gwandruok dhi bede kendo wadhi wuondore into partnership maonge. Partnership means respect my area, I respect your area. Mano be ka kusiep bende bedoga ni Ombeja kata omako kodi osiep to luora ni ka okikalna an bende ka okakali. So zoning is a must. But what I want our community to understand ni zoning oken mari jaluo
Jaluo zone automatically. Man na buodha gi ap Nyasaye. Okapani nitie machielo manya buodho banga. Buodho gi independent. Masani ok idog independent. No, nadhi chungi ODM. To na buodho Trevor gi era mar Nyasaye gi ng'wono mar jopiny. Emomiyo na onge madhi buodho banga. I can guarantee you that. Nyidhi bedo matek ka kidi. So kuwadhi waketo ni UDA ochungo, independent ochungo. Wamunyoro bing'eni nyalo chungo ng'ato gi independent. Nikech ing'eni sama independent in e chunyi ne bing'e ng'ama iromogo nikech ng'ama luwo ndachi onge. In kati biro Nairobi idhi madho chae Thika. Onge ng'adhi nikech ja independent. To ka in candidate mar ODM to Fatuma dako ne rally ka unonge to manya ne uru ndache ni nonene Thika. Karo dhi romo gi ng'ane. So ma dhi miyo wabed gi jomoko ma ok jowa. Number 2, gidwa mano bende inyalo tigo mondo we weaken our party. And let me tell you, this is a political marriage. This is not a love marriage. Onge nyathino mwadhi nyuolo gi UDA. En mana kombe mwadhi laro. Samularo gimoro politically. Kata anusiep ni mana damba munya yo moro ka Trevor obuodho matin. Taka oere aneno ambe power na omedore party nani. So walaro piny. Piny polo ilaro. Walaro piny ka. Ilare gi chama. So kwa weyo mayom. Tuwadhi bedo gi dhao moko manono. To gima chakari maendo nagi. Zoning mwawacho ni. En mar pinje maoko. Piny mok piny onagi. Ma kane baba nitie to noero baba to samoro chuny gi nyalo ngekni matini to koro waseluwe higni 20 gite koro tho onge an koro chunyo an koro adhi gi anything. Magi kuonde mwadware zoning ni kick interference obedi. Number 2, adieri ber king'eni ya pesa ma ODM nego malich to onge. Sirkal nigi pesa malowa. So sirkal nyalo finance. Nikech ing'eni bang' yiero Trevor wadhi winjore sama negotiation ochakore. To nyaiye kamili nyainyim kamili dhi bedo sama koro osego kura. Makoro wuocha wuok e boardroom ne kocha to wuok e boardroom ne to telnwa to wan gi list to party leader biro koketa goge mbele ni obo yie. Owacho no kawango gango obo nyisa ni en gi jiadi. Wuocha biro ni atajua leo mimi ni nani. Mimi niko na watu wengi. Watu wengi no en mbunge modonjo. Koro ODM biro ni all my zones voted for you. All my zones my MPs came back. Weche bibiro ni all my zones ni no zone ni ng'ane gini no yako matin jogi odok piny. Oke nyaka onya idhiang te nyaka iwe nyaka kiango to jogi to thin kamane kaka jogi thin. Wane mwang'eny oke nyamiyo wakombe 10 wapogo to wan ji 200 gi 20 to unu ji 10 gadi. So unu ng'eye ni kolor ni to koro lor ne Trevor to jopino ero Trevor no. Ko eri the ODM nomination the yombi. Kise yombo jopiny bro yieri to gima dwa nyisi ni inago mene dhigi independent ema dwa nyisi ni to ko mai hawi marach no mai jopiny ok ofuo dog ne giyiera gi independent gibo yieri gi independent ka ginena dieri Trevor ni temo adwaro to ochunwa gi Fatuma ni wadhi gi Trevor wani to Trevor doga ODM konye atu maya ta ni independent li ODM kaka wachecha aja ODM manoma achumka independent li ODM independent li ODM kaka ni independent li ODM so kikwa bed gi luoro to unu paro ni wadwaro ni mondo koro wadine go Trevor ni koro Trevor tek malo Fatuma no mano ok intention ke ODM kata Fatuma madonji kata Trevor madonji pod gin joluo pod gin jo ODM achiel kuom ge madhi donjo donge gima duong' ne ya coast kiklal western kiklal northeastern ada nyisi ni northeastern an example tu northeastern chama omata to komata inya kaka kaluo nyalo nyisi ni Fatuma no aeri to kaka ODM we itimbe we ODM ni Fatuma ok wateri ande gitera nikech kata bang' maya na stick gi ODM northeastern gin gibedo pain to giwacho ni dhod jokolo ng'eny ka gavana osewuok e dhod jokolo to dhod Njokotieno golo women rep to dhod joka Kiang'ane golo mbunge to dhod joka Kiang'ane golo senator koro kosewachi ni Trevor ema chunge dhod jokolo koro Trevor duogo nyanto e dhod jokolo ka adwa chungi UDA kata ADM to jopiny ko to ADM no jatende no to wawinjre godo to atim nango chunga gi ODM to gigo bura nyao ni wan waseyieri kaka dhod jokolo gimichungo ne mwateri godo. Don't you think ni ODM will lose such a scenario or even UDA would lose in such a scenario? Kama bunge ne Trevor maja UDA to Trevor duogo chung wan wanyiso jo UDA ni we will respect ni kanyo ne area u nyagre uru kiun gol wuodu moro obigu chambuno warome bunge
wan bende karwa mar women rep ni ne en ja ODM migochwa ka we wanyagre ki wan kuom mondwa mochungi wabro kelo nu dhaka achiel wanarome mesa mane momiyo wawacho ni zoning obedi mondo kik wagwandre waketh gima duong' mambele nikech ok wang'e 2027 wang'iyo beyond 2027 and within 2027 period up to 32 ang'o mwanyalo kawo manyalo konyo Kaluo. Okay, women rep ni mapodi dwaro kosidhi ako Ana dwaro women rep Mamigori ni kanyo pa proti chuni. Yes, please. Ndiri ngama wacho ni Fatuma weuru wuondo ji to inego ji kendo gilal to joluo wa odich mana giigi to nyithindo to bech mafuta bende imedo gi siling 30 tiduoko go tonglo moko matin mago dak wuoye. Owadwa akeneno owadwa akene nyamera okowe nyinge ondika ndika wacho nyinge adwa konya ni dogolo nako momedie mafuta somo news kako se somo kabiro te omed mafuta owacho jumbe manokadho jumbe mage nikech sama no mede mafuta sama no mede mafuta no Trevor en mani okang'eyo to apani wabed jo adieri Trevor mafuta kano medi noko med Kenya kende no med nyaka Amerika no med pinje te mafuta ok tho meda ni sirkal ne dwaro pesa sirkal uchung dwa medo mafuta no samo medi wuoyi no kata nyako no kik par no med ne en kende kata an no medna kata president Ruto no med mafuta wang'eyo maromo te gima no kelo meto mar mafuta malo ne en lweny matimore e pinje ma mafuta ae ne gidhi giloro kuone ma mafuta ae ne gidhi loro yo ma meli kalo go gi mafuta koro meli ne luoro mabor kabisa ne miyo mafuta chopo ka bei tek sama mafuta osechopo ka bei tek mafuta no ema jok meloso mogo miluongo ni jogo ka girego gi mafuta sitima imedo gi mafuta kiang'o mafuta koro bech gik moko dhi bedo malo nikech mafuta oidho malo but CS Mbadi no dhi otemo onyagre gi gini motemo duoke kaka nyale tok nyal duoke kaka dwaro mafuta do bedo siling 10 ok nyalre to timore nikech lwenje ma sama lwenyo chako dhi piny kaka ineno dhi piny ineno ka bei osechako dhi piny ka lwenyo rumo kabisa idhi neno to ka lwenyo chako meda kinyni ochako go malo so oken dwaro mar tend piny ni mondo med mafuta en gik matimore e pinje maoko sana no kama wang lakini ande machielo bende wacho ni Fatuma ber to iber ndi kinda mor kodi nyocha lwiti ochope arambe ma posta to jomoluori e maricho ma MC Kololo jogo kikodeo dogane moyiera jogo to koyier en kikodeo jomaricho go okinyo ondik na message okora ni ngane rach tapamu ngane koni dhi gi jopiny marach to kikodeo jogo koketi ofisani muketa ofis omian morang richo na giberna wach mogik mimiyo go enango mheshimiwa ka koro joluo chunygi pod go kibaji pod ging'eni gini dhi kanye donje sirikal obed oko mar sirikal unu timo nang'o to wach mogik midwani wachnegi sani gima dwa nyiso jokonagi wabedure sirkal gik mang'eny magwambo no geng'onwa makawuono onge dichuo magoge nyalo geng'onwa omiyo ok wabede sirkal ni waluor wabede sirkal ni pattern change ni jalwenjwa onge koro nyaka kata lweny kodhie to general onegi to uduogo bedo piny to koro ma general ombijo wewani koro watime nang'o ing'eni macha nwa nyalo mana timo ka general ne nitie ma koro general koro ongene nyaka wa change pattern ni koro kwanya chome tin nyaka koro waluor tok dere koduog warom kode wanyier kode koka waduode wadong'uru kuma ne baba wewa baba chalni nong'eyo thone nikech okapani baba do wewe gi jasugoi mane gigore go ma lweny tema baba osegoyo mae mane ene gi lit moloyo te to kanyo kadwa dhi ahinya mondo mi no wewa ka nitie gima nong'eyo kosewewa ka wati gi pattern manyien mwanyalo donjo godo e lojni sani jotendwa gi obedo piny beti ywayo nwa matin biro gik makwano ni matin ga kwano mana mathin kabisa mane poko timore onge gima ne sirkal lwete osechope e Kaluo yigni 60 gadi nyaka nwa yudo uru nyaka kawuono koro sani wago kwadwa gimukonywa godo wanyalo koso wan mana jotelo no yierowa tok ni warieka ahinya wanyalo bedo gi ng'ikruok moro matin e tok ted tiluongo tikonyo wan kaka jonyatike wan kaka jo Migori County ka idhi e marach to kata ko kunyaro mogo bichikonyi dhi nyis nwa party leader ne ka to change e pattern ok ber puonjwa uru kiko kwedwa e lela number 2 riwruok e teko kato bedo ni an kaka Fatuma akoso kumoro okolo ni koro gweya kikowa ni koro wapogore jo Fatuma opogore gi jo Akinyi no wariwre kako nagi mondo wabed gi teko mondo wanyal lweny ni opogore gi lweny mapile ka koro general onge ok wanyal dhiga ing'eni baba ne dhiga go to duogo go
wan koro nyaka wadhi gi rieko no waonge. Baba nene gi rieko gago wan mana gi rieko agoko to waonge go pod wapuonjore kama inya yude agoko no. Mar adek, wakaw uru kura kar romo. Ne kura no sama moluor party leader dhi biro gi file mare mokelo go wabunge ne mano kelo to we obiro gi kwan be ne nyaka neno uru chakre pok nwago kura bilani ne kura mwago ni wuod Sugoi gima nyisi ni miyo wagi ywe ni to nyaka miwa miya nikech wago ni kura mane pok ogo wago nikech sani gichako wacho mang'eny kia ok wadhi goyo kaka pile nikech baba onge sani wang'e ni wanyithi kie wado puro puoth jomoko ka romo mondo sama itokonwa to tokonwa maber. Mane gik manyakwayo joluo to siasa bende wago mamuol. Ja siasa wad nyara kode loye mana gi wach kik walore garungu loya le gi wach majiko omera Fatuma bomi ombeja wa ya Fatuma be monge longo wa to ombeja temo wuoye liend cha Fatuma de bedi Fatuma do aka chowe komno mane siasa mamit ok ne ombeja no biro gi ludhe ma Fatuma de bedi ka wonto Fatuma do neno mudho mano ok dhi konywa ka kona ge kik wagore kiwan. Gik kabisa waluoro jotendwa. Nyasaye ema yiero jatelo. Nyasaye ema oketo moluor party leader kanyo. Party leader ng'ama ng'ongo. Wami luor ne wayud gweth. Moluor Gladys Wanga inyalo kawe no dhaka to Nyasaye ema okete kanyo. Nyasaye dok dwa no ber kanyo dok okete kanyo. Miya luor ne gi jotelo duto ma wan go gi nyaki gike MCA. Miya ng'ato ka ng'ato luor ne luor no dhi kelo dak maber e kindwa dhi miyo kiny wanyalo riwore kanyakla mwabedi mwakoni ajotelo bedo oyalo bura masuna is oyalo bura marongo wawinjore ni kare wang'ni watime kama wabeda kanyakla. Mheshimiwa erokamano nyoko mweyo sechegi. Mheshimiwa Fatuma Mohamed full network jaod bura ma Migori erokamano ahinya wadwaro mana hayo maber kaka jotelo mondo mukel dongruok ne jowa. Mane kama we chenro mar duol kidieny mar ariyo kochopo saa 3 to George Bati Daddy Cool bro biro ka mondo nyis weche manyien mosebedo katimore pacho ka. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Onere bani.